Gimano en Nigeria matatu e bus park ma Kisumu okwa mondo rit chike mag apaya mar geng'o masiche e kindegi mag nyasi mar Pasaka mabiro ndalo machok bang' duol mochung'ne arita e apaya ma pachoka NTSA tiego joriemb matatu go e yore mag rito chike mag apaya. Jagoro mar riwruog joriemb matatu e bus park ma Kisumu Mano Kanyiero James Omwa okwayo joriembo mondo oluw chike mag apaya mar geng'o thoe kaachiel koda hinyruok. Tarika parga bikiti chareyo mar jumani nyoche wan kod romo e pap ka maduong' mar jo Kenaha NTSA County Traffic kod Assistant County Commissioner mano chung' ne County Commissioner marwa mano puonjwa ndara marateng'no eno chalo pol mar stima ma ok mula oyuma ma sama idonje nyaka ibed very keen. Wamado jiwo jowa kendo wakwayo drepe kod joma tiyo matatu magen conductors gi drivers ni kiluwore kod chike mag apaya kendo wawuoyo gi jowa ma jowuoth ni sama idho mtoka temiranga hali mar chal mar ndara mar gari midonje kendo sasa magari riembe speed ma ok owinjore en diku more ka jawuoth mondo migol sauti mari kende kwer ni driver riembo matek ok wan misigo nikech ngima yudo dichejo ok wadwani mondo wawit ngima season mar Pasaka ma wan goni. Jodak makulama we chiro masoko Mjinga yuago lal matara to koth mapek manyo chuo tieno mapinyo rugodo kawuono kelo ula mapek manyo ywero dukni kod moko kuom udi. Jodak koro kwayo sirkal mondo gernegi olalo kod apaya motegno gima giseyo kuom kelo pi mapek no kabad migawo marango futo mar yamo gi koro chal mar kor lwasi lero ni koth mapek biro chwe e gwenge mathoth. Simfos Okinda nigi ler mathoth. E chal mar chiro masoko Mjinga mantiere kaunti ma Isiolo. Johala nochiwo kod buok kaluwore kod koth mapek manyo chwe otieno mar tich abich maler moketho mwandu manego gi tara kendo dara mokuom jodak miechgi. Kaluwore kod jatelo mar chiro ni Steven Mwiti ma ok tin ne ute 200 nokethi kod koth mapek no. Ukiangalia venye maji ilikuja jana kama zile drainage ambazo ziko kule zimetolewa matope hatungeweza kuadhirika namna hiyo. Hii drainage tumekimbia kule tumeenda kwa municipality. Hawezi kuja kule kutoa ile matope wakisha kwamba maji kikosa barabara yake itatembea na zile drainage ilitolewa kule. Johala kwano lal mapek amoko kuom gi pino donje duknigi to moko duknigi duto no yuer. Mekuta chakula yote liko maji, sijui nitaanza wapi, sijui nitafanya nini. Kuna watu walikuwa na onda zao, sijui naenda kuambia nini kwa sababu sasa niko stranded sijui. Actually nimepata hasara kubwa sana hapa. Ukiangalia kama hapa kuna mbanda za unga, kuna michele ambayo imeharibika huku ndani, kuna sabuni, kuna spaghetti, kuna vitu mingi na hata huku ndani kuna ngunia za mahindi, kuna za jage ambazo zimeharibika. Actually nimepata hasara kubwa almost 60,000 hapa. Lucia Manyara manigi ng'ol mar wuotho lero gi lit kaka ojende moko emano rese lakto ikine mapi nyoywero ode. Ila likuwa nyingi ya China saa 5 ilianza kumomoa tukachindwa. Usiku wenyewe nilipewa na wakijana wakaniweka kwa kitanda iko na maji, iko ndio nililala na maji mwenyewe. Si ya watu na kitu hata chakula ya kukula hata nini. Unaona bila na hedefungana pale, unaona bila alifungana pale mpaka ikaenda yote. Nikawacha hata hii nguo niliweka, nilikuwa matope mimi hata mimi mwenyewe. Nilikuwa hata matope nimechindwa hata na kuongea ni wakijana bali nibeba. Jodago ywak ni sirikal osejwango gi kuom kinde malach kage wacho ni lal makama obiro kalore kod olalo mano los marach. Ile kitu tungesema serikali kwa sababu tunajua kuna pesa inatengwa ya dharura. Ya dharura ya kusaidia maskini. Hiyo pesa tunataka wakuja tusaidie sisi hapa soko Mjinga. Kama ni chakula, maduka kuna kitu iko kwa duka. Chakula yote imeenda kwa maduka, vitu imeharibia, milioni ya pesa imeenda. Nyumba zimebomolewa. Ile kitu ningesema kuhusu kanisa. Tunasikia watu huko juu kama rais wetu anachangia kanisa. Tunawaomba wateremke Isiolo. Hii bridge imekuwa na tatizo kubwa zaidi. Wakati walikuwa wanatengeneza hii bridge tuliwaambiwa tuwekee box karabati. Wakatuwekea hii karabati kidogo. Leo hii kila wakati tumekuwa tukiadhirika. Mara kwa mara tunakimbia kule, tunalilia kule kwa county government lakini hatusaidiki. Magitimre mana thuolo machuo kutoka pisimar jokor chal mar kor lwasi golosiem ni koth mapek biro goyo gwenge mopogore pachoka e odirani mar Pasaka. Simfos Okinda, Ramogi TV. Ogai mar Okwach Kich Mohamed Ibrahim